this bill Mago to ok wadagi. Koro, Wan wapenjo kama wuoche diyogo jopiny. Kopore ni mukati e issue, jowa osewacho wach mukati. Ibiro ng'i wach mukati. Girit kokalo e bunge. Ka wach mukati pod ochako dhi mbele. To ichak iluonga ka ipenja. To wach mar mtoka. Ni, okay. Mtoka ok en 2.5%. It's already proposed amendment mondo obed 1%. Osechor mondo obed amended mondo obed 1%. 1% mar valuation. Jowa kendo chikiri yienago kwan ni. An Gogo ng'ato kwan, achiel in e jogi jakwan. ji ariyo. An jakwan. Kikawo calculator mari to gari otimne valuation nikech iwacho ni sama itimo sama ichiwo insurance mar gari itere gima iluongo ni valuation ing'iyo kit gari kaka chalo to beche chalo nade sechego ka gari obedo valued un jo ube un gi calculator gari obedo valued at 700,000 Trevor nyisa ni 1% odhi bedo 1% 1% Mana mar 7,000. En siling 7,000 en ng'ama nigi gari emidhi sirikal dhi kawo 7,000 kuome and 7,000 ni ikawo for one year ok en gima ikawo per month. To pod en pesa En one moro year. pod pesa no nok ichul chon A- a- koro ichule iwinjo? sani. En one year. To mano joma chik nigi iti, mtoka, Trevor, jomoko Trevor. bende Penja ni joma nigi nyamburko ma mitokni. PSV bende niga. Iwinjo Trevor, in gi mtoka be an go, nitie joma onge go. But awachni niya, mtoka ni be nitie osuru ma nyichule mtoka e Kenya ka nikech namba achiel mtoka ringo e ndara. Ndara bedo maintained ma kata ka bugo okunyore e ndara nyaka bed maintained. Sirikal ema nigi duty mar maintaining ndara. Road levy nitie. No, Okay. road levy cha ing'adi, Gigo ah, nitie. ing'adi road levy. Yeah. Eh, Ing'adi nikech road samoro levy amora kanye? imadho mafuta. Kanye? Samoro amora Ing'adi imadho road levy mafuta. kanye? Kata kata idho mana ma PSV, PSV no dhi nyiewo mafuta to mafuta no in ema ichulo Ah, fare. wacho, no, un gi gari onge tabu. Ting'adi road levy kanye in? Ok e fuel. Through fuel. Sami no, sami ng'adi fuel, fuel levy ing'adi in this manner. Wa break ni down fuel, sami dhi nyiewo fuel. Nitie fuel levy ming'ado because Road of maintenance pipeline. levy Winji. nitiere. Road maintenance levy is very small ma To ok be- nyal donge maintain the entie. road. Kuong iyie ni entiere No, fuel. en percent adi? Road maintenance levy Ah, nitie en koso percent onge adi? ken. Wan wapenji ni- 0.6% en gima iwacho ni fuel maintenance levy. customer mtoka to 0.3, keto 1%. 0.6%. 3.5. 0.6% bwana. Anyway, wawinjo ni Open, Frank wacho open. nang'o? Frank wach mar mtokni ming'ade osuru ni iyiego koso idagi? Wawach adiera 90 pa, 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 ne, almost 80 to 90% ma jok man gi mitokni ibo yudo ni percentage maduong' en jok man gi loan. Koro kimedo nigi budget mar chulo pesa moko nere is either giwe gari go